odhingo. Odhingo biane kawuono dok sikul nyalo nyisiro masala. Kendo gino jo chando chunya. Chopo. Kare kolo ap chopo wa. Chopo awinjo ni oyudo gimoro modaki go anyo chopo ni sikul. Wado chako lunga sikul ngene jogo ngene kasro ngene gido wasombe ngene kikoso moto ber. To sikul en ng'ama golo report manyaka to doge. En president to sura ina. Wan ngene mar okalo prime minister Sareyo. Prime minister Sareyo luongowa. Kita kira gi president ma ginene ema chal ginene. Kama koro chuo koke. Eno chuo koke. Mondo mi koro ni odhi sikul. To kuchi sikul kuno dawa une kini wa pesa musomo go manya ka watu manya kwa timba je kwa jonywa. Ushuta mo pesa go odhi. Ngeni pesa mo ngeni sababu koro do ndi dwa chamo gidina na kwa chwe. Do watindo odhero kama. Odhero kanye. Nina na kaya biro. Yani no kai biro kanya. Asina na makaya dog. Iyo masira koro na ene mo ne gudu go sikul na koro ya wagi on mang'eny kabisa mokwongo wan dwaro basen bana bor katina dong koko bas ban wadoro ya borini nini kia ibro ng'eyo kiame gini ne ibro miya mapes basen ban bas to ng'iro kiti sikul basen ban ma chair mar gini ne miwatene din gini dhitiyo gi basen bana odeo gine na orwako wago e dhoge mang'o ina bor dong gine ne kosenetaj ibro neno kisamiya pesa achiel seyo 80,000 en bana sana kariya kare ng'e ndiko kariya mo ma pacha ni mar ariyo en koro wan mar ariyo ng'eni gino no din of student gino ok yie ni kal ge dhoge no kal mok gine dan wuod Dean of student. Idwaro gi Dean of student adek. Dean mar Catholic koso. Dean of student wada. Dean mar student. Dean of student. Koro Dean of student. Koro wating'o Dean of student wadhi go. Uting'o golo kanyo. To minyiewo en achiel siling 2,000. Dean mar student uting'o dhigo. Dean of student wanyiewo. Idwaro gi adi? 8. Dean mar student. Idwaro. Ng'eni be chako wil idwaro adek kende. Ng'eni be aboro moko thoth gik moko idwaro aboro. Odhi michacha kae. Ichacha idwaro gi adi adek. Kata ng'eni wanyamedo kata ang'wen achiel siling 3,000. Kaso ni wadhi goyo. Mar ang'wen Coke Studio. Kwani kumath Fanta? Mano Coke Studio no en gima wandiko godo koro. Kok ni ma. Wandiko godo mano wandiko godo kendo. So di mai kiki bona. Ok en Coke Studio kuma jawan kok. To ma wamedo studio. Matieni en Coke Studio en wandiko godo. Koro soda ni ma di studio. Studio mano ni mana nying. Ng'eni wan koro mbalariany ko ya wawacho ma gik mateko ng'eny inya confuse. Coke Studio dwaro gi adi? Again Coke Studio keto tam patam. Gino ne semester ka semester wan ko ni tam semester. Koro dwe makajo mandiko gare. Koro watu kudu chamo koro nyako kwana ni nyanyo na box sa ngwe. Box Chelsea ngalusu. Par gare. Ng'eni magotin ng'eni tiyo jonyuol moko nyone nyithindi Coke Studio mang'eny kabisa magitiyogo higni adek kati gi sirkal ko na ng'eny mang'eny mar ang'wen ang'eni ma en udi koro mae en gimoro ma kabisa kendo kok gino to gieno no wadonjo ok dwa kat yani ero chuno nago bochuno en nyaka wati en gino ndik mana ng'eni vice chancellor koro en vice chancellor gino ndike koro gino mago lewni mwarwako ma seche moko magine kae lawno ndik ni vice chancellor gi lewni koro lewni vice chancellor mbalariany malo kuichu waluongo ni vice chancellor koro gine lewni mwarwako koro ing'eni nikech be gidwaro ni mondo ginene vice chancellor kon nyaka nyiewno Vice chancellor. Urwako gi mago lepwa urwako mage mawuotho ko mwado je tidoge roko vice chancellor iwuotho go urwako kendi dong irwako idwaro gi adi gito gini koro ng'eni gin mirwako ng'eni koro nyaka dwa ni mondo miwago mang'eny lewni ng'eni ok nyabed gi law achiel unu koro suit orwako vice chancellor
Loko vice chancellor. Adi. Vice chancellor koro nyama nyono bela chiel to en bel chata. Bel mia pesa bu ma bel moko bor. Inang'e unjo wa ma rob beda to koro nini nyaki ni bel ma wacho. Bel. Ay pesa dite. Mano singolo pra matis kabisa. Alfa paga do. Mano matis. Koro matis kabisa to gini mana chia lawa chia mar vice chancellor. Mar vice chancellor mar le moroko. Kachelo paga bor. To nyakwanyo gi mang'eny matieni kenda kanyo singolo pro tigare. Koro kana romaro. Mayo. Niti mogi korumo moso ma kende. Ako tinyangi na dinawada koro ngini nyakochi friends rogina to mau tangene gini bawo to koro ma wadhi kono minu kini rapon to mukuyo ni ndio mema wako kaji rabon moro ich kono rabon iki so mukidi rabon ni kai ni sani disko chi wadhi chiko sisi kata yana so ni buyo kai kudaki to gijamna makae ni ngochi kai wala kitu kibonera abududi gomoro kadino kiyo kwa suri yo kaje gima ka to gima ri ngiye mo yichwa kodere so kuti ngoro wa hari ana wa makoro ngoro anu ya ana pesa te ko pinyali ko na ara bon ka ko ma budget non ko chumi ya serikali hadi kwa timu serikali maana kitu ni pesa na ngiri kama nganya dok bag ni okae budget matek ni enda ngai pesa kanyi madani ya kutumia tu budget mara 1.2 million bana gino kunya budget tax ani manyati ya kidwa ni muda ngio nika odwa na ngio na odwa ngio ni nyowa dino student odwa re ya kodwaro maro hain ya bel adwaro bel achiel bel iki no student mano ndano ili katare dan tiga de dan tiga de bel dino student mano ndika mana pasan bana pasa baca wachini timoga mocha pasan bana nini diriyo abu kasto dino bako adamu mulikani abe anda tina nalaji lakini muda apipingo josia unne maditi nito endu sumi pala de monka kuna yetu kunano magidi inafida wangu lakini dachi kuala lakini kuala jokama kare umio kunda dong nono kama gichomera kunda dong nono kama ki Thursday ate dokrama mwenye pugina fi ni tumfanya kini kunda kendo koro budget ni ago X tate tuchi to because tama no tamu ni okenya window watch na ni odan taga dalaka mami mrechi chiyo kodeka kadwa kata mo wacho ni janyuol ni sema tuma David Bichi to ibuka mara tano to ibuka mara tano